manale. Wan duto wan manale. Kigolo chike dhano ni wan manale. Oh, wan manale. Kigolo chike dhano ni wan manale. Nyiego e, nyiego biro tieko oganda. Ochamo koth Adam, nyiego biro tieko oganda. Nyiego e, nyiego biro tieko nagi. Onego koth Adam, nyiego biro tieko nagi. Nyiego e, nyiego biro tieko oganda. Ochamo koth Adam, nyiego biro tieko oganda. Nyiego e, nyiego biro tieko nagi. Onego koth Adam, nyiego biro tieko nagi. Dago mawuoro malit osiko nondike muma. Kinde ma wadakie gi Johana ne lando kolal e chula. Nyasamaria ne noneno temo jawar kariyo dwa nego nyarombo maler. Ochuno siem ne gode gi pidhe ma gileme ni bang'e to duoge sunga. Nolendo, nolando soko ma Daudi okunyo. Ne nolendo, nolando soko ma Daudi okunyo. Omiyo puonja lemo, jachir ininde puonja lemo. Wuona puonja lemo, los kechunya puonja lemo baba yo. Nyiego e, nyiego biro tieko oganda. Ochamo koth Adam, nyiego biro tieko oganda. Nyiego e, nyiego biro tieko nagi. Onego koth Adam, nyiego biro tieko nagi. Nyiego e, nyiego biro tieko oganda. Ochamo koth Adam, nyiego biro tieko oganda. Nyiego e, nyiego biro tieko nagi. Onego koth Adam, nyiego biro tieko nagi. Toka kwa nyumba, osiepna nikupeleke disco. Oh, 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 sheri oh, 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 oh. Toka kwa nyumba, osiepna nikupeleke disco. Kasa, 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 kasa. Lando, lando, kwaro. Abego wangelero kwaro. Iromo dendo ya wamayo. Fire. Iromo pako ya wamayo. Imi adhi ongora. Yawani miya la ongora. Tombogi rungu nyocho lusa. Tomano kuma rungu nyocho lusa. Omino kinyo. Wachilavu we masando ya kama. Ukiukara chwonyo. Ni wachilavu miya mumumudo kama. Omina chibela. Wachilavu we masando ya kama. Ukiukara chwonyo. Ni wachilavu miya yoromudo kama. Baby oh, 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 oh. Toka kwa nyumba, osiepna nikupeleke disco. Oh, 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 sheri oh, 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 oh. Toka kwa nyumba, osiepna nikupeleke disco. Kasa, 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 kasa. Fire. Original, original Dampla style. Yeah, East African time. Nawakaribisha ndani ya kodong kodong. Usikute vitu bila kondom kondom. Kuna champagne, body pain. Top top player, best in the game. Kelume, dance. Ongeza mavitu na makudade. Hakuna sanse, kuna masensi. Kukatana na kukata maji. Ukialikwa kwa wanati, lazima makong king kong gabala king. Ai. Baby oh, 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 oh. Toka kwa nyumba, osiepna nikupeleke disco. Oh, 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 sheri oh, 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 oh. Toka kwa nyumba, osiepna. Omerera. Ibiro go dhogi mar pilogo no. Wabiro, wabiro gi maino, ero wadonjo kawuono. Wabiro gi maino, wan wabiro. Wabiro gi maino, ero wadonjo tinende. Wabiro gi maino, wabiro. Wabiro gi maino. Wabiro bondo. Ojuze goye freestyle kidogo tu. Wabiro. Bolingo yesia mundelanga imana ya mawakese milango. Koso wabiro mane yawa. Wabiro ya bondo. Mateya ya labina ngai kaka bafula aye. Hello. Ibago. Lakini Lino kwayo a cappella. To anagombo nikech pado mar nyiego ni en pado mar very powerful. Yes. En gi message moro motegno kabisa. Werane mana nyiego no mondo ji owinje nyiego kaka timo ji. Nyiego e, nyiego biro tieko oganda. Ochamo koth Adam, nyiego biro tieko oganda. Hey. Nyiego e, nyiego biro tieko nagi. Onego koth Adam, nyiego biro tieko nagi. Awinjo niya, Mit mar tari. Jango mawuoro malito siko to ndike muma. Kinde ma wadake gi Johana ne lando kolal e chula. Nya Samaria bendu neno temo jawar kariyo dwa nego nyarombo maler. DJ kawe dhi mbele. Ai mit mar tari. Neno lendo. Ero, olando soko ma Daudi okunyo. Neno lendo yo. Mit mar tari. Olando soko ma Daudi Ai okunyo. ai ai. Karibu sana Costa Ojwang. Thank you so much And for of course, iber mar atari. Atemo Nyasaye. Namarwakiga Costa by the way. Adusraga Looking so kenda. sharp. Mostly adusraga kenda. Idusori kendi? Akonu adieri. Yes, yes. Wuoche gi anyiew sani. Nalewo kamoro. To nasechwado, luko malo nasechwado. Yes. Arawo kamoro Lavington, akoni chwadauru gi Adidas go. Yes. Ok awuond kata socks, socks wanyiewo sani. Ala. Modong' we ulando. Modong', okay. Arwakraga kenda. Okay. Ok idwa ni ji ng'eyo gik ma timore behind the tent. Mago gima gweno chamo bumoni chamo Ah, kik gweno. inon. Ojuze wamoro ahinya bedo kodi odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' mar bak ndalo. Asante sana. Fans mang'eny osegombo mana mondo mi giwinj koa kuomi ni ang'o ma bende ibago ne nyikwa Ramogi Ajwang' chieng' ngeso. Lich. To kapok wadhi kanyo, to juogi golo kanye nikech kata an be donjo adonja ni tawinjo mana ka denda juol. Juogi to juogi en ang'o? Dendi juol to pok wago jowi. Ang'e na chichu danu gaja gi wach juogi ni. Thume mahero. Jowi ok kwinyre. Thume mahero koro kadonjo kama iwere. Yes. Adonjo ka an full focus. Ing'eyo full focus. Ok DJ cha. Adonjo ka an full focus tawer kabisa. Ahero thum adieri. Yes. Alafu achiwora ne thum. Yeah. Alafu wende mandiko moko nigi puonj. Koro sama iwero gi nyaka gimak chunyi. Yes. Koro apani mane ma translate to jomoko kaka juogi. I don't know if kan gi juogi, I'm not aware. I'm also as curious as you guys are. Ahero ahera thum. Fisherman Choma Fest. Ero. Fisherman's wadwa winjo ni pago nang'o ne nyikwa Ramogi Ajwang' chieng' ngeso. Macha lich. Ng'ato ang'ata moselimoga dala fisherman ong'e gik matimorega. Yes. Koro ngeso ni wantiere Bondo, the garden Bondo. Choma Fest idhi bul gimoro amora. Wadhi bulo kata omena. Gimoro amora manya bulore. Idhi bul, idhi bul diel, Yes. gweno, rech. Mano pok adonjo gige wang' wet fry, dry fry, gi bulo lilo. So thum en an Costa Ojwang' e stage, Watendawili. By the way, jomohero Watendawili, ywaya ya Usenge. Ye oja Usenge. Ma homecoming ywaya. Mambo oselandonwa ni nyaka yangnwa diel. Twatieko, ero. Mano. Koro ma homecoming ywaya Watendawili Yes. nitie stage, Costa Ojwang', Osogo Winyo, Dola Kabari. Yes. Alafu Gabiro gini MC. Willis Raburu bende MC. Wabebe. To gi oh, tunataka power. Professor Duol. Yes. Pia yeye atakuwa hapo. Ji ng'eny nitie nyaka Octopizo will be on stage. Sero bende nitie stage nyako maduonde li ahinya. Alafu kopore mano on the 28th makiny. Yes. We are doing a workshop. Okay. Agoro ga. Ajagoro. Koro Okay. adaga ni kadok dala to at least every opportunity ma I get Yes. I share gi ji gik maselan e thuolo mar higa apar gi batheni. Dong' mano oromi bedo gi gik manya puonjo ji. Koro otiko bende ng'ato nya penjo ni to itimo nang'o? Otiko inyiewo Otiko Hub. Show ni wang' nogore piny kik ma ok land mane ng'acha gocho mane jo Lavington ticket 5000. Aluf adi? Aluf achiel. Isedonjo e show. Yes. Mit mar To atari. kida yiero kuma ibede. Aluf adi? Adek. Gi mia adi? Gi mia abich. Ne lweta ka. Gi mia abich. Adi? Adek. Gi mia adi? Gi mia abich. VIP. Kende. Moro cha to nwaseuso te. Mage 20,000. Ma ka orumo. Mar VVIP gi. Ema ka nwauso. Ojuzi yien aduoki chien matin. Duoki chien. Fisherman's experience en gima lich ahinya sani ji wuoye. Erokamano. To ni nochako katugo tu. What was your vision? The idea was initially I had a show called The Fish Market Live. Okay. Which was to book a lot of musicians. But then during Time tulikuwa nayo, the twist and turns mag maisha, show no nogo kona matin. And then I thought ni, cause agoro taero mbaka. Alafu ago thumbe. For people to come and experience me in a full circle, like an immersive experience, manya miyogi art, tamigi story, tamigi visual aid, tamigi thum. Ok dobed abeda concert kende. Okalo luongore ni concert. Koro nyaka obed experience. To an e the only legitimate fisherman Nairobi ka. Yes. Ng'ato ang'ata malando nolupo, obong'e noluwo ang'o. An e jaluw rech ma legitimate. Ehe. Nairobi ka eri. So I thought ni wamiya miya gino nikech nyinga mar The Fisherman nosedhi. Yes. So aluonge The Fisherman's Experience. So you come and experience Costa Ojwang through music and through the lens of fashion, art, storytelling. And now we weave it. So kadine bed ni an kende to nubro ol. So I decided to wami chronology mar thumb Luo. Okay. Before guitar, gi guitar, gi computer, to gi sani mwariwo gimoro amora ni eri. So it allows you to listen to Ogwang' Lelo, Goguta Liebo Bogini, tiwinj George Ramogi mathin, Wow. tiwinj Musa Juma, ticham Dola Kabari, kasi icham Ajawa, which is Osogo Winyo gini gi Tony Nyadundo, kasi idonj kuomwa. Okay. Ni yiero nying mar fisherman to fisherman jolupo ji ojaroga sana. Donge yani ok niluor ni maybe gini bro kawi time mang'eny mar market nikech fisherman is a fisherman. Ahero ni nying no nahero mokwongo nikech sani ka ng'ato wacho ni otimo omena festival, be dhi ringo ndi nikech ji wuoro ni festival to omena ni tiuse ang'o nikech Okay. omena mwang'ech ema giuso adier. Yes. Koro jalupo bende natiyo godo nikech joluo gin jolupo. Yes. Over the years ngima marwa is circling around fish to gi Lake Victoria. Koro nadani mondo ka ng'ato owinjo ni fisherman's experience Yes. to pache nyaka par ni maluo. Ok inuone ng'e kisiki wacho niya luo ang'o luo ang'o luo ang'o it's too obvious. But ka ng'ama kia ni gino maluo kunyo ni fisherman's to en curious to ng'e ni jorech ka ni kacha. So it's also easy to market. But also I had an album miluongo ni The Fisher, Tales of a Fisherman, which was more like an introduction to myself, my own life stories. Koro haikuwa ngumu kuiuza. Alafu I banked on the people already following my music as opposed to jok mane pod onge. Satino chal gi sada moro. Kar ing'e gik mabeyo. Awinjo kiloso e wi weche mamende dhi korka fashion, fisherman's experience kanyo An endo. an akitimori kawuono. Ji chwadi. Wachane. Orwakre ka jalupo. Lich. Nyise nyikwa Ramogi Ajwang' gik ma sana sana onego bed ni girwako chieng' ngeso Fisherman's Donge e bathe Chioma kae. Fest. Kine. Oh, mano e vibe. Mamalo ni allows for iluongo nang'o pa perforation koso ang'o? Perforation. Mano e donge. Perforation. Mamalo ni ma perforation. Yes. Oumo the necessary. To wear enough for good Ventilation. Donge ing'e gigi. To ma piny ni, to ma luoro. Yes. Meng'e law kata ka mar obedo e dala. To wadhi kod ka atira ka wendo na. To madhe koni wuonya oyoma kare wang'i neno. Okew kare okwale. Koro ma e dusruok. Yes. Kamokete ni eri. To kida dhi overboard, tinyalo kawo retro African fashion ma allows you to play with color blocking gang'o go eko. Giluongo ni nude. Like nude colors. Jogo be nyabiro. Rwakruok en kaka kwanza area an e nude mawachogo. Nudes. Kama antie ni. To kari ka fisherman. Koro ki balance in between ka eri. Yes. To ka Nyasaye oyawo wang' miluongo go rengo moro kata e yo, be ikwanyo. Ibiro godo ganya akandi moro kik ibed out of theme. Mit mar atari. Kanyo wantie. Nyasi chakore saa 4. Ero. Ing'e ni ji ong'iyo ga ni nyasi chako saa 2 otieno, Otieno. saa 4. Ang'o miyo mae chako saa 4? The show is family friendly in the Okay. the daytime, the times with the hours with the light. To wasetimo a few editions mar Fisherman's Experience. Gima chako saa 4 en ni jok ma wasetimo go workshops ka. Yes. Some of them have taken in gik mwasepuonjogi. So moko gin jothum ma serious sani. So we want to allow them to also, before the show itself starts, gigoch ne ji. Koseland ni gates are open and this is happening. Gigo thum, gitang'o gik ma gigoyogo, ma gisepuonjorego, ma gitemo timo go eko. So it allows them to at least find a professional stage with good lighting, a big stage. Ma ing'e ni kinwang'o stage maduong' nyaka ichak paro kaka idwa maneuver yourself kanyo. Yes. Gitim mano ero kapok oromo sama jothum mano landi ka donjo. And then nitiere MCs be. Jakalo. Jakalo nitie. Jakalo gi chief gini ni kacha. Koro go nyulo nyaka kurutu. Gini jaluo mani Nyanza ka ok ibiro awuoro ni in kanye nikech idhi dong' gi ng'a oko. Ji te ni e iye. Yes. Koro time ni be nitie sarakasi ng'e mag Jakalo ka. Dhi gore wiye kanyo, gore wiye kanyo kapok kapok welo donjo stage. Odhi chwako pap. Koro gik moko ng'eny ma kimiyo gini otieno kende to you limit people time because you want fans to also experience jathum maber ma giwuog gi memories. Mi wachake chon. All right. Ng'ato nya penjo ni security, security. Ah, of course. Kata Sana. Security tight. Yanga osemielowa okapano oselalo sime. Watiyo security maber. Watiyo gi jomoko kada lando kaeri, but the security is tight. If you've come to any of my shows, man, I can lay myself on the ground and put my life on line. Mm. Security ber. Wapango mikakati te. Motamo tamo tamo wang' kaka dhano tamo wang' Nyasaye. Kawuono ariado wach ka donge. Ah, idhi maber. Onge gima osekethore. Wan be gi Lin wadhi bedo kanyo. Ero. In fact, thum Dagmor motieno chande dhi bedo live, Live. from the garden. Koyuda e stage ya thum dag mor. Adonge koro dhi yudi. En sadi. Wan kanyo throughout. Chakre saa 4 nyaka. Mano an man e stage. Seche go ema koro Bas. amake. Correct. Koro wadhi bedo kacha live gi Lin Ramogi nyaka chako Ramogi Jwang'. Ka igombo romo kodwa wan be. Tuko ground Saturday vibaya sana. Wadonjo Bondo gi maino. Ramogi, wach ni Ramogi as the team Ramogi Ramogi team. as the team. Yes. is there. Ok un gi Lin kende. Ng'e samoro In ng'ato manyo uji ariyo. E donge ing'eni wan ma wan ema wan ka. To jomoko be nitie. Min Jaki dhi bedo kanyo. Wadhi bedo gi Trevor gini. Ero. Wadhi bedo yani jog Ramogi dhi bedo kacha. Thothgi kabisa dhi bedo kanyo. Erokamano baba. Arwako ute. Jodala ma Migori, Joramogi nitiere Bondo. Koro biuru. Correct. Wamor ahinya. Asante. Wang'eni lineup liet, by the way. Correct. Wadwa mana paro ne gi Lin ni kopogore gi Costa Ojuize gi the Fishers Band, wadhi bedo kacha kod Watendawili. Watendawili, Onyach kod Ywaya Ywaya Tajiri. Ing'eni kaluo kocha ok luonge ni tajiri, en tajiri. Tacha. Bas, kopogore gi Ywaya Tajiri gi Onyach, wantie kod Dola Kabari, Wuod Adhiambo, wadhi bedo kod Osogo the Bad, wadhi bedo kod Octopizo. Octopizo, wadhi bedo kod ng'a kendo? Sero. Sero, the beautiful lady mawer ga mamit sana. Wantie kod MCs Jakalo kacha nde Gabiro mtu necessary mtu ya kisungu kubwa. Wantie kod Professor Adwol. Tunataka Kod Ero. Ero, Kanyo. nibedo mapek mel nyaka Ramogi Ajwang'. Iwinjo ni ticket nitie 1000 kende. To kidwa ni iidho okang' matin, mano VIP 3500 donge? Kamano. Mit mar atari. Gima mit gi gini Koleus, namba achiel mana kaka Costa owache. Wantie gi chiemo mopogore opogore, wan joluo, luo kitwa gi timbewa. Chiemo mit mar atari, ok ni ang' iwacho ni nyathi jungo ang'o miyo asika dhi e cho. Ah, ah. Gini opuodhi nyaka gi Costa, to Costa nigi juo, nigi juo. Kopogore gi mano bende parking. Mit Nitie. mar atari nyaka Ajwang'. Chakore ka piny pod chon. Kik ibiga Nyaka piko. macha to huka. Parking nitie. Kik ibiga piko tafadhali. Bi abiya gi nyamburko malich. Donge? Ibro rwaki kacha gi nyasi. Wiya ni wil gi gimoro achiel. Yes. Joma ohero bol kanyocha gilo gimoro kanyocha ka. Arsenal. Jo Arsenal. Apa ni nitie TV moro kacha be dhi kelo gino. Lit to lit nande. Kakirodhogi. To chuna nyaka lande. Kakirodhogi be wadhi neno. Ero. Mit mar atari. Nyaka Ramogi Ojwang', ma iluongo ni Costa Ojwang', kihero to inyalo luonge ni Ojuize, the fisherman himself. Wadhi bedo kode Bondo kacha chieng' Ngeso tarik 30. Chakre saa 4 nyaka yani mpaka asubuhi tunapiga sherehe tu moja polite. Tutakuwa pale live na Ramogi TV, team kubwa, wasanii kibao, MCs kibao. Ma kik bai nyaka Ramogi Ojwang'. Iwinjo ni nengo mar ticket ni piny kabisa. Mtu wa chini, mtu wa yani ule mtu wa down 1000 kende. Kiwinjo ka ofuki ili 3500 donge? Kabisa. Mit mar atari. Wadwa ni wakaw yweyo moro matin lin, eh? Kaeto kwaduogo wantie gi wendo mabe en wendo mawendo. Mbala Mwezi is here nyaka Ramogi Ojwang', kik idhi mabor. Omera. Ero makula guogno yawa, makula guogno yawa. Ibro go dhogi mar pilogo no. Wabiro, wabiro gi maino, ero wadonjo kawuono. Wabiro gi maino, wan wabiro. Wabiro gi maino, ero wadonjo titete. Wabiro gi maino, wabiro. Wabiro gi maino, ero wadonjo kawuono. Wabiro gi maino, wan wabiro. Wabiro gi maino, ero wadonjo tinende. Wabiro gi maino. Satire is the attire we wearing as we retire.